machiegni. Jalup jatend piny Gachagua okwayo jo Kenya duto mondo med mana nyayo kwe maonge dewo okang' mar od bura mar Senate magibiro kawe chenro mar dwaro thiche oko chakre chieng' tich ariyo. Jatelo ma oloso bang' yuoro e nyasi mar lam ma Jumapil e kaunti ma Embu bende okwayo jopiny mondo med lamone kaachiel kod piny Kenya to chutho bang' jo od bura goyo ombulu mar thiche oko. Joja oko nigi ler mar wachni. Jalup jatend piny Kenya Gachagua ne oyuoro e alam ma Jumapil e kanisa jo Anglican mar St. Mark TTC Kigari mantiere Manyata e kaunti ma Embu. Gachagua mane wuotho gi minode ma bende jadolo Dorcas Gachagua ne ojiwo jo Kenya duto mondo mi kik bed gi kihondko to chutho e kindeni mapaka mapek mar dwaro gole e apis goye. Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali. Si ndio? Si iko Mungu mbinguni. Binadamu wanaweza panga mambo mingi lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea. Muendelee kuombea nchi yetu. Sisi tulichaguliwa na watu wengi hawa ya Embu. Si ndio? Sijui kama tawezekana tulichaguliwa na hii watu yote tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? E nyasi mane obagi e kanisa na omar yango higni 34 nyaka ne diocese ma Embu chakre, Gachagua ne kata kamano nyiso geno ni doho kidekrese kadiponi od bura mar Senate bende ogoyo ombulu mar gwethe oko. Minod Gachagua ne komachielo jiwo jo Kenya mondo mi omed bedo gi yie kod geno to chutho e kindeni matungni kwa kotelo mapacho ka. Our judiciary is very professional and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign. Because if you want a generation and you want a Kenya that is better, a Kenya that has love, unity, and that which moves to greater heights, you must remain in God. You must be prayerful, you must be faithful, shun immorality. Neko machielo jiwo jo Kenya duto mondo mi omed mana nyayo kwe, kolero ni sani koro obolore, kendo goyo chonge piny nyim Nyasaye madwarone ema mondo mi koro otimre. Irrespective ya ile tatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi ya Kenya, tuna nchi nyingine. Na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukue na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu. And also we must understand in God there is that comfort that the one who started a good work will finish. George Aoko, Ramogi TV.